ti. Ramogi kawangi weche mag Arita kwe korwang'ia ni motendgi mago mag jiwo arita ahinya e gwenge mag nyandwat mar piny Kenya. Jatend migao mar Arita Kithure Kindiki ogolo chik mondo mi tim pedha e tong' mag kaunti ma Meru, Isiolo kod Tharaka Nithi kaluwore gi kuo mag jamni masani oore kono. Kolose gwenge mag Antubetwe kiongo kamanyocha ne onegi MCA mar gweng'no gi jonjore chieng' Jumapil. Jatend migao no singo mar neno ni kuo mar jamni kod monjgo otieki chutho. Bende ogolo chike ne obila ma kedo gi kuo jamni ochug kambi margi alworano mar kedo gi maundu. Tunaomba wale mifugo ambao wamechukuliwa na majirani Warundi wa Meru wachague mifugo yao, na Meru is not a restocking place. Ninataka nitangaze operation maalum ya kukabiliana na wezi wa ng'ombe ambao na wezi wa mifugo ambao wanatatiza watu katika sehemu hii ya Meru, sana sana Meru kaskazini. This area is now essentially a security operation area.